Okay. Agoero kamane Dr. Mark Matunga yudo ka en ng'ama olony kabisa kendo ng'e kaka gik moko ringo. To kendo ng'eyo maber ni kane wadhi e Supreme Court, okango gini nowacho nitie constituencies man gin go gito. Mwakawo gi witnesses mag judiciary ubedo kacha, mwambo wamiyo gi gimbe gibedo witness, mwayawo negi server kama ne gidwaro no. Okang' mane gidwaro mwang'iyo form 34A go mwayudo ni gima ne giwacho no ne en miriambo. Kane waseyawo negi server, to wanyiso gi nitie kuma jok wacho ni contract mane gindiko cha, nitie kama ok ginyal chope. Tiwinjo ka Dr. Mark Matunga wacho maber niya, ni server no nyalo bedo IBC kata nyalo bedo gimiluongo ni iCloud, nyalo bedo oko. To wapo ng'e ni Kenya ka jokuoge ng'eny, hackers ng'eny. Nyinjo ncha gisewacho ni nitie hackers moko manche gikelo ncha manyo kuma gino nitie. To gino wan gimo ng'e ni wamiyo joka contract, wakia ni gino ni Venezuela, wakia ni en US, wakia ni South Africa. Koro gikuo gitim assignment margi nikech gin gi hacker. Gitim assignment gikuo giring gini ni to server no ni kure. Ka en America to gitere ote margi America gidhi gitime kucho. To gima ng'eyo ni kik blame IBC kata server. Gi blame kendgi. Nyo ndik book moro ng'ama nchuchung negi iluongo ni presidential agent margi Konchari. Ondiko book. Kendo en manche en Bomas of Kenya, en manche rito Coach Jacob. To wacho ni kare nitie joma gin iyuko jamna president machon Uhuru Kenyatta go wadi cha yuko jamna gin gikawo gi mfuko. Onge gi evidence mar mano. Gindiko maber, gindiko. Ondiko Konchari ondike buge. To wacho ni kacha daw nitie. Ma okango kodonjo kacha to yuko ji yukore lakini hata ng'eno oko yuko ji nikech hata en jakanu embe ne miye ento gimang'eni ichunye ler Gideon ne miye to kelo lakini joka molalgo koro gore kacha tinye mo miluongo mawuotho ga gi jakom miluongo ni ng'ane cha Professor Mukau en giwuotho kod nyiso jakom ni kik idhi kata mene center no kik idhi mane center no onge gimidhi yomo koro jakom kano seweyo center ma ok gidil gadget maber gin gi blame ken gin nyiso gin gibed gi aput moro matin giloso aput gin magitimo uchunguzi monde ging'ino kango to no fail kanya nikech sani okango wacho ni wayawo kacha ni kamkati maru to wayiego kok mano nyiso ni kare kata jogo oporo cha gi believe kanye ni jogo oporo cho nyiso gin ne gisewin kada giwacho ni kare no wawin mkati to maru kapo di wacho ni en pod en 50-50 an gi penjo moro no mulo kapok okango ibiro umulo kaluwore gi ma Dr. Mark Matunga